Kuom jatend piny ma ndalo machuok mokalo ka ne wacho ni en odwaro mondo ji otwagi kendo noyie twak, wacho ni enough is enough. Chal ka gima nitiere paro moro kata koro wacho ni gini kama koro chopo ni kata samoro kata twak no koro wanyalo werago kiwinji ni wuon. Aparo ni gima jatelo wacho ni jatelo bedo guided gi constitution and he has an obligation to follow the constitution. Koro wach mowacho ni enough is enough no hope ni enough is enough ni en koro pogo jo demonstration to gi jokuoge gi jok matimo weche maundu mondo mak gi ter gi kama they deserve to be. Okapar ni entiere weche moko ma jatelo nyalo kawo chike lwete ni koro ng'ato makwelo mondo negi, because kati yudo ng'ato ka kwelo, but it has to be proved in a court of law ni ng'ani okwalo gima kama, otimore kama, to konego otimore kama. Koro enough is enough no should mean ni wapoguru jogi, jo matimo demonstrate peacefully team demonstration mari because it is their right, jok ma ok team demonstration man gi weche mag maundu mondo kaw gi mondo ketgi kama gi belong. Okay. Aparo ni mane gima